Koro wadonjo weche mag tuke nyako Ramogi. Timbe mag Kenya mag Taekwondo mag jotugo maraga sani kwayo piny owacho mondo osir tukego sechegi magi kore ne tuke mag East African Junior International Taekwondo Federation Championships madhi timore Kampala e piny Uganda e dwe manyien. Riwruok matayo weche mag karate wacho ni ikruok magitimo sani en mar yiero tim moyiedhi motelo ne tukego madhi kawo ndalo adek e kind tarik 28 nyaka tarik 30 mar dweni. Upcoming event, that is the East African Championship, which will be held on day 28, 29, 30th at a place called Kampala, Uganda. And our calls or our request is for the government, if they can be able to chip in, or the counties, and we shall